TV. Komachiele ni riwruok joriemb tuk e boma Kisumu yudo sir makende mag dongo ohandgi kuom jotelo motenore gi piny owacho mar Manywanda. Ondamo makama mane en mar konyo ting'o malo ngima jo tuk ne oduogo oloso thuolo mar riwo lwedo piny owacho mar Manywanda, yalo injili mar riwo wi oganda kod nyayo kwe. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Ne nyasi maratipo manokelo kanyakla jodito mag piny owacho mamalo kod mago mag counties mopogore e chwalo kony mag dongruok ne joriemb tuk e boma ma Kisumu. Joriemb tuk e boma ma Kisumu kod mawuok e counties mamoko moluorogi ne joyuoro kar rombgi. Jotelogo kanotelnegi kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron kod Senator Tom Ojienda nochiwo singo mag dongruoge kuma ne gilombo jopiny mondo omed siro lwedo sirikand Manywanda kaka yor riwo wi oganda kod nyayo kwe pacho ka mondo dongruok ochwal ne oganda marom. Ler kodok ler! Ber kodok ber! Kisumu kwe kodok kwe! Peso biro kodok biro! Wamora inya gigimilongo ni broad-based government. Nekech koraneno dalaka wa empower nyithindwa mondo otimo ohala donge ber. We must choose one Kenya where your tribe doesn't choose whether you live or you die. That's why Baba Raila Amolo Odinga took time to tell us as a people that now we must stand with this government to make it strong and to make sure that peace can prevail in Kenya. Inclusivity is what we've been fighting for from this region. And the broad-based government under Raila Amolo Odinga and His Excellency William Samoei Ruto have given us that inclusivity of the MOU. Jotelo mamoko moting'o senators kod jod bura mag counties mamoko mane oyuoro bende notiyo gi thuolono mar yango chung' margi kod piny owacho mar Manywanda. For the first time in the history of this country, tuko na minister wa finance katika ambaye ni Mjaluo. Tuko na waziri wa mastima Wandai. Nataka tusaidia hao wote ili walete maendeleo so that no part of this nation feels isolated. Kazi ni kazi. Yule anafanya bodaboda, yule anafanya tuk, hiyo pia ni kazi. Kwa hivyo wale wako na shida na hii biashara ambayo tunaendeleza ya empowerment wajue we are not about to stop anytime soon. Tunapanga tuelekee kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto akiwa ameshikana na ndugu yake Raila Amolo Odinga ili tupange serikali ya maendeleo. Kore, Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula to ne opako gai mar ODM Raila Odinga kuom sekedo ne kwe mapachoka kendo puyo rowere makaluo ainyeto ma Kisumu kuom nyocha ne weyo dhie ng'anyo mane obagi kod jenzi. Muungano wetu katika broad-based unanawiri, unakuwa mpaka tufike 2027 and beyond. Enadieri Kosemiri Ambo ni kuwashukuru vijana wa Kisumu. Wakati tumeona watu wakileta fujo na kuharibu mali na kuchoma manyumba hapa Kisumu, nyinyi mlikuwa wangwana. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi mbele kuma duol mar obila pacho kama National Police Service okichore mabor kod weche manyowach kod OCS Manyaururu Isaac Mutuza ni duol no nego duok piny kwan obila mamene kaluwore ni ogiti matek kaka jowadgi machuo. E oboke ne ute fwambo NPS osingo matemo matek e chopo kare dwaro mar katiba mar neno ni kit chwech achiel oko kalario kuom adek mag obila duto pacho kendie. Simfroso Kinda miyo ler mathoth. Recruitment kama kuandika wasichana